Limbe ma jatend piny en ni jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa noyudore e tago maliet e lwet jopiny mane orogone kendo chune mondo mi ong'ad twak e gwenge ma Ol Kalou e kaunti ma Nyandarua. Magi otimore e kinde limbe mag jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' mar adek motimo masawa mar piny Kenya kaka kawuono olimo kaunti ma Nyandarua kod Murang'a. Mana kaka Walter Nyambaga lero, magi otimore ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga to okoni jatend piny Kenya William Ruto owito mbi malach e gwenge mag masawa ma Kenya. Ne ogeno yudo rwak mogundho, mopoto, kod mor gi ilo kanyakla kod sigalagala gi miyung'o ma gisebedo ka giyudo ndalo ariyo mosekalo e limbe mar jatend piny masawa mar Kenya e kaunti ma Nyandarua gwenge mag Ol Kalou e kinde limbe jatend piny William Ruto e odiochieng' mar adek Mount Kenya. Kata kamano, weche ne ochomo kono e thur gi punde e kendo rado gi wi pi ka lewni ne jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa mane okwesi kendo rogne ka nyaroya modonjo e puothe. Got ochako bedo mapothpoth e kendo kier kod Kimani Ichung'wa kod jotelo mamoko. Mount Kenya chal ka gima nokuoye pi kod johera mag mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Ichung'wa ochuno mondo ong'ad twak mare bang' pimne muya kod wi peke e kata odoko ni nochako loso kod dho swayo ma gikone to ne oduogo rumone kendo odok e dhogi. Kata kamano, kuon ne pod odhiek e kendo e kendo ojwang'o twak kaluwore kod ich wang' mane medo metni e lela. Mheshimiwa Rais, mimi Jaod bura ma Nyandarua County Faith Wairimu bende osomo pap kendo okawo kod jatend piny chon chon e weche siasa bang' yudo koyo kod chal mane ok ochano. Kwa sababu ilikuwa imekwama kwa Jaod bura ma Laikipia East Festus Mwangi Kiunjuri olwandhi oko e podium mana thuolo machuok tok lwenyo podium ka en bende oganda ma Mount Kenya ne okuoyo kuome pi kendo kir kode lo. Magi e timore ka gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga kalose kinde romo mar duol mar Governors Nairobi to okoni Ruto mbi mare orumo kamoro kwero yo masawa mar Kenya e kendo ok kachon mane inyalo rwake ka ruodh oganda. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha, lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikuambie. Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuua mtu. Hapana, mimi ningetaka niseme hivi, rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe. Jatend piny William Ruto e limbe mare Nyeri kod Murang'a to okone jopiny ni ng'ama ok otiyo tibiro kow pacho karombo mitere kul. Ruto ojiwo jopiny mondo obed motang' kod jotelo yiero ma 2027. Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5. Kweth mag Ruto bende oywe pi wang' gi kawo kapu margi ne omako Mary wa Maua mane ojwang'o Rigathi Gachagua e kendo yango sir ne William Ruto. Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta, na Mungu sasa amembariki, ndio rais yetu. Ni rais wetu, si rais, si ni rais, sio rais. Kwa hivyo mimi nataka mnikubalie, hata mimi nisaidie rais na niseme yes sir. Walter Nyambaga, Ramogi TV.